Ni nyako ma jahigni 12 manoyud ka otho Embakasi rangoreni ne oyakara yangoreni ne obambi ma bang'e ode. Report mar bero nochiw kod kar kano ringre Masiri Mortuary nyiso ni Patience Mumbe ne otho kaluwore kod hinyruok manoyud e wiye. Patience ne olal tich ang'wen juma mokalo kama bang'e ne oyud kowit ringre mare ondaw matin kod tesend obila ma Embakasi. Jonyuol mare kwayo nonro mapiyo e wachno. Elizabeth Ajode ntiere kod lero e wachno. E kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home, mayande ong'ere kaka City Mortuary, jonyuol nyathi manyako ma jahigni 12 mong'ere gi nying mar Patience Mumbe rito gi mirima duoko mar nonro bang' bero ne ringre nyathigino ma gigombo ng'eyo gima nyocha okelo thone. Duoko ma ochiw gi jabero Grace Midigo oyango ni Patience ne otho kaluwore gi hinyruok mane oyudo e wiye kendo ni ne odeye. Nonro bende yango ni ne obambe. Dende bende ni kod ranyisi mag hinyruok mamoko. Kuna uchungu kumpoteza mtoto mdogo kama huyo, ambapo bado haijajulikana ni nini limfanyikia. Hilo jambo limenishangaza kabisa. So ningeomba serikali wafuatilie hiyo kesi na waongee ukweli, what really happened, na at least mtoto wangu apate haki yake. Also from review of the body, they confirmed that the body had injuries all over, from the head to the toes. And this is a clear sign that the person who did this is someone not new to these things. Penjo mathoth pod nitie, ahinya to e wilal mare magikone okelo thone. Report lero ni Patience Mumbe ne olale kinde manyocha otugo gi nyithindo wetene. Picha mag wang' dede kata CCTV manie dukni manie alwora mar kar dak margi nyiso kaka ne oringo ka ochomo apaya mochimo tesend bas mag Taj Mall. Tipo machielo yango ka oreto kendo goyo machiemo ka ng'ama rango ng'at madibed ni lawe. Oreto kendo odhiyo kar tesend basno. Patience alipotea Thursday, alikuwa hapo nje akicheza na siblings wake. Nilikuwa kwa nyumba, so nikawaita warudi kwa nyumba na hakuitika. Sibling wake akaniambia Patience amekimbia. Nonro mar nek mar nyathino dhi nyime kasani jotim nonro sekao pichago mag CCTV kendo kolo igi. Kata kamano, onge achich ma osemaki. Jonyuol nyakono medo kwayo obila mondo orure gi nonro makamano. Uchunguzi imeanzishwa, DCI wanafanya uchunguzi yao. Sisi ile kitu tunaweza omba kama familia, kitu ya kwanza, kama haki ya mtoto inaweza patikana. Kama familia tungependa waendelee na uchunguzi, at least tujue huyo mwenye alifanya hivyo, and maybe tupate sababu ya kufanyia huyo mtoto hivyo. Obila ma Embakasi oyango ni giseyudo ripode 4 mag nyithindo ma olale e thuolo mar dwe achiel. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.